Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Limaro kinyi kogwen kato kinyi onyango neri market kod mana kwa ngwone lo wenda ngech wachako kwa deko matin kotenre kata kolore kod mago mok nyal geng wenda ne ochopo mole matin kata kamano jumano mondo school ne odhom kane giwacho ni better late than never. Antika kod welo modo nuno wambig go mapiyo piyo e weche geko mobedo osebedo ka chando ganda e pacho kaendi pile pile weche manyien king'iyo newspaper kata king'iyo ute makwa masani iboyudo ka nyako moro no deka moro no kuom acid kocha nyithindo be ilando nolal koni kod kocha adoni mondo mi ambek kodgi ibrabo miyo gi thuolo gi fulre gi wachno migawo ma bende giwuoke to ang'o ma gisetimo mabiro neno ni wakedo kod lweny maket kod maende kachako mama Easter Happy International World Day en World Environment Day ka thuolo mondo imose jokanya all violence against children wasebedo kwa wuoyo gi josiasa on policies to wasebedo kwa train be nyaka joma dwa bedo leaders in different spaces so Kefiado osebedo kanyo ka konyo ji but be kwa collaborate gi jok ma opogore mondo wane kaka wanyalo konyore e dongruok. Yeah. Thank you. The last time naromo kodu ni you were 30 Easter. Yeah. We are marking it somewhere, I think, at museum. Museum. So the time goes. Yeah. Time ringo koro ema wawacho ni sama time ringo ni wambende go bid ni wakinthindo kaka Milanya owacho Milanya owacho nyithindo mantiere school to moko bende nyithindo mantiere school to moko bende yudo nyithindo ma wuok maonge e school. So samirango kaka gik moko itimo mopogore gi ema bende timo mopogore gi ema bende iyudo ka samitiyo gi nyithindo tiyudo ka weche mang'eny wuok koro kwa wache weche mag femicide gi ma wache ni kawuono walose wambeke mazuok yes koro iyudo ni mane wan ma iwacho no ne wawacho wacha ignerio mokadho ne wawacho wacha Swin Awino manoneg sani bende iyudo ka nyocha bende neg moro university moro bende neg Riat Koni koro iyudo ka nyithindo manyiri hinyre ahinya nikech paro ma ng'ato paro dia en gi ratiro e ngimani to sama oparo ni en gi ratiro e ngimani oonge gi ratiro mora and fear respect and fear. Okay. Wanodongwa gi gimiluongo ni respect. Ibedo ne kumidake duondi be iwinjo wan ng'ama nochako Kefiado ma the late Dolphin Okech ema nochako Kefiado to ne en japuonj to kuma ne ntiere kaka en japuonj ni e school ma ne ntiere ma Victoria Primary School no puonjo area to the Victoria Primary kuonde tungni ne ntiere ot nikech kuma nyithindo makata ng'ene ni nyathini riek tiyudo ka nyithini ntiere gi paro mang'eny oparre mang'eny e school ama ka obiro e school tiyudo ka ok en kaka nego bedi tiyudo ka gigi te dok mana e ot nikech tungni mantiere e ot ka koro mowacho ni aluora kuma idonge ebo mamiyo idongo ama ng'ama ohero kwe ng'ama nyalo loso wach ama kidonge aluora ma onge kaka unyalo loso ama unyalo loso weche tipo beta ng'ama rogo ni ji ama janjao. You guide yourself masa moro ki yudre lupol ma nyithindo moko manyiri oseyudore. What would you count manyalo mi stand out kaka ng'ama nyako kata ng'ama miyo mangimane nyathi moro manyako nyalo emulate? Kidongo tegemea gi family mana kaka historia wacho seche mang'eny yudo ni family ji mang'eny okuo gi nyithindgi. Okay. Anadonge family ma nyalo wacho pacha. Okay. Tiyudo ni seche moko nitie jok ma kiwacho pachi to ofil ni chae nikech en ng'ama duong'. Yes. Koro yudo ni nyithindo mang'eny lorore alafu ka untie yot kineno janyuol kabiro to nyithindo mang'eny ringo gidhi nindo e bedroom kech janyuol obiro to sama ne janyuol onge to ne gituge You are free. Wacho ni ginye kata mor mar gari. Yeah, to they can easily know that's our van. To gidhi even the hooting of the car. Mar ariyo school manadonge ninyalo wacho pachi. Okay. Koro foundation matters a lot kuom nyathi.
mar adek jok manariworago. Okay. Alafu kana dongo be nan ng'ama outgoing. Now, Onyalo explain ne nyathi. What is that now, home fun? Home fun e homework wa machon. Home fun. Koro yudo ni janyuol ok otimo kodgi nyathine home fun ni. Koro at the end of the day okia ka buk mane nyathino obirogo, kalam mane obirogo, kata pencil. Kata sweta mane nyathine obirogo. Yudo ni nyathi sweta nola. Aneno mana koroko sweta manyien ta ken ok apenje ni mati golo. Oya kanye. Wani penji. Koro yudo ni miyo gigeji respect mang'eny ok inyal mulo. Good. Ista ang'o momiyo kani go wang'e Tumishi Girls Academy. Kani yudo report no mokwongo. How did it find you? Gino ochando pacha nikech an be nigi nyathi mantiere boarding. Koro gino ochando pacha kabisa. To ochando nyaka nyathi matin manago ma en pod onge skul mo ong'isa ng'isa nyoro ni nego ber kwa dhi limo nyamingi. To kapani angalia tu kama kose nikech mano bende chando pach nyithindo. So gino chando pacha kabisa. To gimo wacho ni ntiere gik mang'eny matimre e schools. Mane go beni wanago wan kaka wan no wadongo kata skunde mane wadhie ne ntiere kaka ne timo gik mopogore. Sani curriculum masani opek nikech ka nyathi mantiere grade 10 ema imiyo home fun miwacho no. Home fun miwacho no en tich mang'eny malich. Wacho no kenena fun. Okay, no home fun nikech ko homework ng'eny turi ma inindo nyathi matin nindo kata saa abikaling nikech jalo hinyri. Baso bende opuonjwa ni bed motegno ka ng'ato dwa loso kodi imbende in terms of your position inyalo loso. To samoro ntiere nyithindo moko makata sama jogo biro ni mang'eny migoyo ji so bullying mantiere school ni bende warang. We saw one of late in one of the schools. Don't fear mentioning the name because nene public domain. Merisho school. Nyathi more goyo kodi nyithindo machuo. A school of a caliber we don't expect. So those kind of things, and if they're not dealt with, ema meyo akupatianga tip koro moroja tidwa ng'iyo ka kwenda huko one skundwa abo wacho high school kuma nadhie boarding Lwak girls ne onge ubaguzi ibed ni in nyathi president ibed ni nyathi ng'amo akumudhien mogik ne onge gimachalo. It was all inclusive and it ensured that non-discrimination no miyo ji bet kanyakla nikech bende dong iswa ne ya inyalo bet ni sani in jamoko to kiwuok e school to kin jamoko koro ibo bet nade koro bet ni nyalo dak in any other area and it ensure that nyithindo kata mano wuok mane wacho ni wuok kuonde mane thagruok nitiere donga maber e school masani gime jomoko gine dhano so gik machal kamago mo wacho ni jopuonje bende language miloso go gi ng'ato kaka treat nyithindo in the environment mintie gi listening nikech ka eno wacho ni nyithindo moko no full sinyalo lor nyiso ni nitie sinyalo lor nyiso ni nitie gima dhi mbele school ndekae to kako wacho kaka iyudo ni japuonj wuoyo gi nyithindo moro ibro nyisi ni ifuo onge kata kuma ibro dhi good for nothing koro asira cha atero ir nyithindo moko koro ber bitok wacho ni gin gi ok gibilo skunde piny wacho is feeling ni if a school A in Nyanza ema wadwa wang'o school that should not affect a school B in Turkana, in North Rift, in coastal region. For example, Maranda was closed, Giepo Gikodirani area again. The same with Ambira and Lenana, the same and other schools. Okay, ten nyithindo te. To maybe then a section of nyithindo. To nyithindo kata makoro ne gionge go to ng'isgi ni gidogo to already en gi shida oko biyudo. Tie masaya saya kata basari gi chul fees. So gimwa neno ni en ni ya opoko bet gi thuolo mar nono matut ni ango matimore to bende Ministry of Education nego bed ni rango nikech nitie nyaka gin gi nyaka systems wacho ma psychosocial mondo girang ni ango matimre e mentality mar ji rawera makoro nego bed ni wuotho kabiro oket ni gin jok gonya oket mbele koro kata nitie gimoro monyalo loso oganda ok unyalo lose so gima chal kamano e mondo bed ni bende warango ni ango motimre e oganda wa
nikech jok marawera sani onego bed ni gitelo mbele e gik moko mopogore opogore to ne gibet jok mane chiwore manyalo wuok ni kawuono kaka oganda ni wadwa wuok mondo watim gima chal kama moko chuli moko gonyi koro mane mwarango ni ang'o mwadhi timo nikech moko to ntiere ang'eyo youth mang'eny rawera mang'eny matiyo tich mopogore opogore e oganda koro bambe warango ni e nam kae kata ka warango alworawa mar nam in the lake region ang'o ma wanyalo timo mopogore opogore mondo kata kitwa gi timbewa mabeyo bende inyiso nikech ahinya iwacho ni konyo en mana mar jok modhier mana josangwenya to ntiere jok matimo gik moko mopogore opogore ka wachako timo kamae to wabo yudo ni paro mar jopiny bende lokre nikech giboneno ni nitie jok matimo gik moko mopogore bende daka maber so positive learning bende ber kata kwa wacho ni jok moko bende nikech sani piny tek gik moko lor mang'eny so sani piny tek ni ji te to koro mano bende go bende walose ka piny tek kawuono sirkal mangima ntiere Kisumbwa ka sirkal mangima dong ntiere Kisumbwa ka I know PS Raymond is around the speaker is around deputy dego benitie exactly so waloso kod gikuri nikech wambe wadwaro ni mondo dol gimoro matin adundo mondo wambe wawache pachwa nikech kiketo gimoro ma ji wache pachu gi jok ma hotel tibo yudo ka kuonde mopogore opogore bende iwinjo mane bende mon sani neno gima rach ahinya to mane gima nwadwa wacho nikech kata chieng'no entertainment notim gi nyithindo pare ni nyithindo kata ka nyithindo noya kanyo ne gin safe marom nade ka gidok e utegi ka wan mon mang'eny be ema nitie kacha chuone tin ahinya how did you know nang'iyo ng'et kichopo kumoro nyaki ng'i data mar around kanyo mon ne tin mon ne ng'eny to mon be mane otimo entertainment ahinya no chalo kanisa kanisa munyo ni mon ng'eny mon ma yuecho kata e chiro koro ere kaka mon ni safe ang na wuok kae to kachopo kacha to kinyuenjo ni justice gini obiro landa ni no nega koro mane safety mono temo wuoye mondo kata giwach numbers gi sani waselalo nyithindo gi mon jok mosenegi moselandi en 1665 nationally mapoko landi bentie moro be nyocho negi wakia kata kose kete data but mano national disaster mapoko wachi koro chieng'no mane information manwa temo goloko kacha ok nini wi ulokre uringa nyaka nwachiwe information to wabe nolokre nikech gino mental health kiyudo ka pile kichiew to ng'at ma ing'eyo nyathi moro pile onge odiochieng' achiel mapok ichiew kiyudo ni gimoro oroch ratiro mar ng'ato to sani kendo iroche gi hasira kabisa iwacho ni ng'ato botimo ni en obambi koro then onegi utieko evidence onge evidence utieko evidence dongo weyo kitho body ni kanyo to ibo yud ni ng'ani gi dongere iwacho ni was raped ama was defiled consent ng'ama no ochuni mondo i swipe card ni ama igol pesa ni golo nikech ni idwaro onge ng'ama chuno ga ng'ato manyiso ni temo wacho ni mbaka ma oganda mang'eny sani wacho ni nyirero mabiro mayot ni onge gamo koro wado gimon chuo koro ng'amo gedne okabi wach en social media iluonge ni mano gedne dala gicha to ngaya usegedunwa Goma beka ng'ato iluongo ni pengle ng'awa wach pengle nikech ma nitie social media ng'ama nodak gi pengle dong ne giwinjre maber ma sama hera ne ntiere ma nyako ni otwere mobiro motimo ang'o ogedo koso ok nogedo un gi one common thing u follow en gift ng'ato kendo ok bi duogo ni namiyi gift nanyieo ni kata minego kata ok en gimoko mang'eny nikech mon ma iwacho ni omi moket gi miri waseyudo jok mone kata e mier mapok omi gimoro apuonjo jake matiyo gi pesa madhi ma milion 2 kagole from zero kaka okebecha ne ywak ja kanisa wa MSDA cha to jaki chako we ata spend everything kuom jaki ne ntie choice
Ineno, seche mang'eny watemo ga justify gimomiyo jogi neko. To emomiyo dichuo bro neko nikech ong'eyo ni justice nitie kacha, justice bro justify gimomiyo aneko. Obro wacho ni nachiwo chini nikech ni miya achiel ariyo. Koro idwara gi thuon. Chini nikech ni miya achiel ariyo. Koro idwara gi thuon. Waseneno nyaka mine ge utegi. Dakutem justify mano ni osebedo kochamo pesa ng'ani. Kata modhier maonge gimoro. Nyathi ma wawacho ni Swin. Yes. Swin nonegi to nen grade 7. Ja grade 7. Ja grade 7 to onegi en japuonj. To repe. To nen nyaka geche. To repe. To nen nyaka geche. Thuolo donjeko. Onge thuol madonjo gaeko. Thuolo donjeko. Onge thuol madonjo gaeko. Kuro tang'o barko. Barko. Gichake iye. Joni ne nida kech matin mondo gimomiyo ji ong'e ni kono no bar nang'o. Nikech pile wan gi kes kata sani nitie kes moro Homa Bay ma wanono nikech mama ni en ng'ama nodak kamoro Homa Bay ka. Ng'at maduong' ma over 70 dhi rocho ratiro mar nyathi ma 6. Mano koro ka jandong. Ng'ena gentleman. Nyathi ma 6 years old. Koro kai wawach ni koro yiyo wang' ma koro itimo gimoro. Ibo wach ni mani we nyathini kachacha. So gigi chako gi gik ma ji timo matindo tindo. Tiweyo ni ng'ato nowacho ni kikadho to ng'ato rango ni nyathi matin chal ka gima en ng'ama nyalo riwrego. Tiweya weya e street kata kae ineno ka nyithindo matindo mag jo school kakadho to jok madongo machuo madongo chako wacho ni gone gi kiskis. Nyithindo ma yowuoyi be wacho ni mine bende timo the same thing. And same to same. Giwacho ni en ng'ama duong' nikech nyathi en nyathi. Obed nyathi ma wuoyi, obed nyathi ma nyako. So gigi timre ne ni nyithindo. To nek ahinya tiyudo ka nyithindo manyiri e minego to wasijo ni nyaka nyithindo ma yowuoyi bende minego. Bentie gimoro e toke kuparo. En pach ng'ato ma para ni en onge gima botime, okawa ratiro mar ng'ato to onge gima dhi time nikech systems mar justice bende ringo mos. Koro ka systems mar justice bende ringo mos, ng'ato neno ni en kano neko to weye. Kata ka police rango evidence ok yud malong'o. Koro ibo yudo ng'ani bogol. To kosigole dong kendo ng'at ma pache chal kamano dong kendo obo chaka dhi timo gima notimo cha. Koro systems mar justice bende nego beni ngiso gigi mang'eny kabisa mondo jogo otwe for a long time. Ano feel ni nodongo ni en wuoyi siro. Koro ningo tang' ne ji ni en dichuo. Koro gimonyalo timo en goyo dhako ni. Gimonyalo timo en ting'o beti. Dhako konyo kom. Inyiewo ko mondo isung na pesa mintiego. Koro en mana ni jok ma oluoro bedo gi responsibility, bedo gi accountability. Niero anto aonge go, chiega provide, but koro weya timne ni an wuoyi jasiri. Gi kaka nwawacho ni dongo. Ini dongo ko ing'eni luok nwawacho ni wuoyi siro. Koro ane kuseme ot kae. Aparo ni giloke marach nikech ka ng'iewo atiend wach wuoyi siro machon en onego bed ni wasiro wakeyni mwadak. Wabedo protectors, wabedo defenders of our families. Ibiro do kata ute mag joluo kidhi kata dala. Kom ma wuoro bedega en man ga first at the entrance as a way of defense to the members of this household. Easter science gin ga mage kineno ka koro chiegni ingi ni mondo ung'ere ng'eru matut ng'eru ng'e ng'ani kuonde time entiere chon kata wan boyfriend ni nyaka ne bi e ot mondo none gi familia yot igo e kogono mondo rang kako behave ka wang'e riada ka penje gimoro mano bende ung'eyo sa wacho ni seche mipenje gima sensitive ong'eyo piny mano ok jaratiro bende ibo ng'isi ni ng'ano chal kama kae sani to waketo jonyuol ma kata ka obed ni in gi osiep to kata ka ng'ano kite rach tiyudo ka kuonde moko bende mago be nitie obo ng'isi ni daga nyathina ng'ano moro daklawi wach kata wuonu ni be wachapni go mana ka wach chapni ng'ano kelo negi koro ng'ano bera kata ng'ano negi ng'ano bera iketi mi daga
daga kara mpesa modonjoga koro kata ng'ani kiterach manade ok dwa ni weye weche ming'isi bende nitie osiepna moro chakre tin in 12 years old ing'isi ni bed kidak nikech iborango ng'ama idhi tedo nen ng'a koro iketo nyari mano apparent mano ng'iso ga nyari ma sani nyari nitie gi very low self esteem nikech pile ning'ise ga ni idhi tedo ni ng'a ibo tedo ni ng'a from the time you are 10 years old ing'isi ga ni ibo tedo ni ng'a koro nyaki bed ng'ama in ready mana ni idhi tedo ni ng'ata koro gik man jonyuol ng'iso nyithindo be nyaki bed ni wang'eyo ka bed ng'ama bende winjo ka iwinjo signal antena ni moro ntiere ga ma kong'isi ni gimoro ma dendi ojuol winj dendi mojuolo no ng'ano kitek ber koro jok machal kamago bende jok moko ma wuondra wuonda ni ginimo ma gin gi linga the mok gi los ikia pache en gimoro amora en olinga yoche kawe ko bo bera onge weche mang'eny wuodwe gi mamuol manye bonja to siko mani kotinani ng'amogolo ka how do you know ni seche ge samoro koro bed mabeyo and it reach to what level kapok itomo ng'wech one beti jok dhi dala ati after 1 month ibiro yuda ni chieng' moro achopo gi nyakwaro tipenja ni kamano kakutime to ma nyathina to amsegada mama wasedak for 1 year yeye ni akiang'ani maber but red signs chakoga kata ka romo kodi to amosi to wan kode kochako penja ni mano ng'a nang'o ni mose kamano ni macha just as wa mane interview studio interview manade inano the small comments then anyisi ni ani sawa to awere kamano ni ber neginagani awinji wer wako long mamoko ero joma rwako long ing'eni koro samudhi kata dalagi kor gichwe ma wadhi ga mokongo kaka nyiri correct katan kora notimre kamano koro chieng' mithi tisiko mana ni mamoko ero nangani kikirwak nanga machal kamano kagi mama muwe madhi nena alafu kwa chopo kocha to be okidhi protector kwa chopo to gimama muo wacho emidwa ni watigo badal nyes mama unia makama mae osiepna okadwar ni wuoyo ne kamano koro neno red flags gi te waumoga what of sorry kapok edu kuom Mr. Musiepa what of kwa wabeda nikech kidwaro conform to certain things because of 1-2 but kikidonj kanyo ting'e very well ni mano gima bucha bang'e nikech bibo chando nyaka ng'abi dak gono nikech en ong'eyo ni isi winjori maber kode ni mane kaka ubo bet to kichopo kanyo to ichako timo gik moko ma ok idwa nikech ok nidwa mana donje keny ame nido donje siep to gino to chando pachi koro kikidonje gik mabo chando pachi nyithindo be keloga gwenyruok e udi. For example, ikaw ng'ato gi nyathi to feel ka gima nyathine no kene kitreat ka to iwacho ni an kori goya nikech ok idwa odhiambo. How do you treat that? How do you handle that? Any of you can go. I think mano en ga pach ng'ato. Asebedo kanyisi an nyathini ni okadwar. It's not easy, Madam Mister. Mondo mi we nyathini somewhere. Full package. Kidhi ka keny. That is why wacho ni ng'ato bed jawang' yocha. Ema bong'isi ng'ato kik wuondi. Ng'ato kik wuondi. Kihero ng'ato here kaka en. Kata en mang'ithina ng'wen. Dong ni here auchiel. Dong ni here kaka ni. I'm also agreeing with you. Ngech aparo ni gima duong' gima miyo dak biro bedo maber mondo kik wabede gi nek magwake ni en ni wabed joma are open to wabed bed thuolo to imbe ng'ama janekni kantiere kaka ok idwa gik moko kik iwuondri wacha ni mae tok gima dwaro mondo weru chon kadha to chunyi ok gwech mi wacha dong tie jok bagej mane ka okadho to chunyi gwecho to sani onge. Maybe another last question would be ni set up ma ji odake they can also they contribute to femicide kata rocho ratich ng'ato. Inyalo nitie jok modak e apartment jomoko dak e landi shule istingi landi shule jake go kongi landi shule jomoko dak e apartment ma kumi dake kidonjo gate mikalo mokwongo
security afford kata dhi waro alot mondi bi usnwa ka onge gi ng'ama uso alot but koro nikech in yuda ka bedo kanyo wagoyo mbaka ifil ni koro in ng'ama en insecure siko ga mana ni koro nudhi kuodha kono nidhi nyiso gi kaka ot ka isandore nikech okidwa ni ayud mawaidha do nitie kuonde moko munyalo dak kamano but nitie dhaw mang'eny koro itemo nyiso ng'ato ni kidhi koni to nitie ga dhaw mawuok ni nukuotho but ka en mar maendeleo to ni sawa kwa dak e apartment kaka iwacho tiyuda ka jirani it's still okay but en mbaka mar dongruok osen mara but okinyal tamo isatana no kwero landi shule jaga beth alworani kata jake go wi matek kod job downstairs tiwuok ma udhi kony koro gik machal kamago e jo apartment emowacho ni neighborhood kiare ji nyaka ng'ere to ineno sani bende kuonde mane ji dake chon ne ka ng'ere to ineno sani bende kuonde mane ji dake chon ne ji ong'ere to sani en mar akaw apartment en mana bed sit nyang'eyo ni macha ka ng'ane ma japuonj macha ka ng'ane ma police macha ka ng'ane ma nurse gintiere gimiluongo ni neighborhood associations neighborhood associations tie organization miluongo ni associations neighborhood associations tie organization miluongo ni kara mantiere gi neighborhood associations kuonde te kata ibed apartment ibede dine 1 acre landi shule bende ka intiere neighborhood associations ko konyo ji mondo ng'ere nyaki ng'e bedi ga to wacho ni msudi to beda msudi ero fwambo weche beda bede wudo to bedi idi penyo ni machanga duong kata ka joma ng'e ni machanga kata kod ng'e ndugu nango habari iwacho ni amependa kuongea sana to bedi ji ong'ei bedi ji nyalo ng'isi ni gimoro timre marach koro kata alwora komitiere mosgaji nikech samoro kata gimoro dhi timre ni dipo kata ng'ambi kadho gacha bung'isi di kanyo pale ni mbaya dipo kifaint ng'iri gi ji nikech king'iyo gi ng'ata achiel ng'ato bung'isi ni soda ni nok ni soda e glass ma oting'o rice koro ng'ato bung'isi ni soda ni no ok ber ama obiro to kata ogoye piny tiwacho ni pole mano ben nyaki ng'e ni alwora ni ni chal to yiwang' ni titona soda nango to kia gimomiyo to ka ing'ise to bong'isi ni kamibete no ben ok ber hold on obong'isi kata ni chak wuoth kanyo ok ber koro mane gima wadwaro e neighborhood kuonde ate alwora ni kumintiere ok en mana e school no wawacho ni kata kumibete kumiwuothe gik machal kamano. As we conclude, jonyuol bende play their role effectively. Aparo there's a day mane wabedo gi a new driver here. Koro nobiro kawa. And then I found him at the gate to nyithindo noluoro gari. Kawuoyo kod tell nyithindo don't be too close to people. Piny rach. What happens? Nyithindo partners moro ni gimoro rach kumitiere. Moro ni gimoro rach kumitiere. Okia krana sana nyithindi mako ga. Nyaki ng'ise. Anang'isi ni nyoro nyathino ng'isa ni wadhalim nyamingi. Nyoro nyathino ng'isa ni wadhalim nyamingi maduong'. Nikech oneno ka weche ok ber e skunde. Koro wacha ni wadhilim nyamingi nikech nyalo bet ni kata skul no bende. Na way or the other gina affected. Mano mowacho. Koro that social awareness is very important for children. Okay. Takos kanyo 42 bang' saa 3 onyango market kod maendi. Jackie Saima koro de mawa wangwa ni wachako maleo Martin. What would be your last message to parents and ang'o paro nego watim mondo mi last message to parents and ang'o paro nego watim mondo mi waked kod lweny nyathini visit correct social spaces social nyathini visit correct social spaces social media ken TikTok o visit site mane koro kaka janyuol anto an gi app nyaki ng'e app ni gima nyathini neno okay ang'o miorone once in a while nikech sani to an digital ok wabi wacho ni wabro tuno nyithindwa sim they won't stay but once in a while after a month kata after 3 weeks ni simb nyathini ng'e gik nini onene sim mondo nyathi nyalo bedo kata thuolo kodi to nyisi ni no orna message kuma kama koza seneno sani nasebedo karo na WhatsApp kato kang'e sani gi donjo ntie group magi form e Instagram instead of WhatsApp nikech ne gisefwenyo ni WhatsApp
jonyuol oseng'eyo. Can be easily Koro accessed. koro Instagram ema ne gidhi gi form groups. Koro ng'e nyaka Instagram to penje, bed kode piny. Kik idhaw, but penje. To nyise ni every action mokaw, there's a reaction. Okay. And it comes with responsibility. Yeah. To on family manyo odok lunch, oyudo ni janyuol no kotedo. Kodok school to orepe, obedo defile, onege. Yeah. So en gima nyaka wuog oko matek. Ministry of Education, jonyuol gi piny owacho. Osipna. Your last word, what your input, gima chando chunyi migombo sirikal. Gima wacho mogik no. Wan wadwar sirikal nikech nying swin mano negne. Wadwa chako jikon. Miluongo ni jikon miluongo ni Swins Kitchen. Wadhi chake Imbo kocha nikech Swins Kitchen ni nyithindo nikech ne wayudo ni nyathi moro bende noriembo nikech fee. To kodok pes chiemo ok ne pes chiemo me ichuno go feeding program. Feeding program. Okay. 30 bob no miyo nyathini obaki ma ng'ano no yieche kabisa kodok e skul. Koro wawacho ni nyithindo mwaneno pile gi ok wachake gimoro e nying swin. Nyathi wadgi mondo jikon kae ka nitiere chiemo wanyalo ng'ato nyalo kelo to kelnwa balang' moro matin mondo waket ni nyithindo ma thagre nikech gik matindo machal kamago at least chiemo Moses Wetangula biro chopo e romo maket kod mano jagoro ten migawo mar arita kwe migosi Raymond Omolo ja od bura ne romo ma Kisumu Central e kind jodito bura ma bende igeno mar biro chopo e romo maket kod mano ojende wakwayo ni mondo mi ubedo jende kuchopo e bura maket kod mano urit ratich jogo eko mamoko kiku uidhru e tok geche nyathi moro gari ogo piny ma nyaka mine moa e chiro wadono bed jogo eko ma jombola jogo eko ma bende ohero jowetegi tinda wachakora kendo chieng' wuok tich iluonga ni Justice Adoyo awuot seme.